stabbing. Kapolo ntiere weche mag apisas magobila, miyo moro manitie saloon manyinge Jane Mwende manyocho kwany ka onegi gwenge ma Mlolongo koro yangore ni ne ode. Report mabero ma otimne ringre mayango ni Mwende nyocha ode ng'ute kendo mane manokelo thone. Familia maro bedo jonene chendo matimo bero e kar kano ringre ma Montezuma Mona Lisa e kaunti ma Machakos. Bero no tim kod jotim bero mag piny owacho kod okwach kich mano tho mar miyo no. Mwende ne olalago jumbe ariyo mokalo. Ma bang'e noduogo kwany ringre e cho. Mwili ya msichana yetu kufanyiwa upasuaji, na kwa kulingana na ile ripoti tumepata kutoka kwa daktari government pathologist, tumefahamishwa kwamba msichana yenyewe alinyongwa. Kupitia kwa hao wapelelezi na agencies za serikali zote watufanyie haraka ndio familia iweze kupata haki. Juu si kitu ya kufurahisha, na familia sisi kama familia tuko na uchungu sana, lakini tunaomba serikali ifanye hima ndio tuweze kupata haki yetu. Kapolo ntiere weche motenore kod apisas magobila nonro kod